jong mantiere ka mondo mi wakoni mantiere kar kanyo ma gazette mar Daily Nation kod mar The Standard to kata kamano masira mar mach wane ok amedore kinde mathoth ahinya ka ntiere kar ka mane ma chako twako kiny ma kawuono ka wantiere kae kod jafwambo wadwa mano Boniface Otieno ma bende wadani watwa godo odiochieng' ma kawuono achiel kachiel kokonowa gigo ma timore e gazette. En bende ka jandiko e gazette mar Business Daily okonwa odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' ahinya kaka jogo man gi lony mag ndiko e weche gi mag uchumi kod mago bende mag ohala. Arwaki ni machiegni Boniface Kumruak makende Ramogi TV. Kinyi makawuono ageno ni waru maber nyikwa Ramogi Ajwang'. Kendo kata dala kocha counties duto mawuokie ageno ni waseru kendo kila ng'ato ka ng'ato omako gimonyalo timo odiochieng' machalo kama. Anyalo wacho mana ni kawachako en ni wach mach makoro omuocha Toi Market area mar Buruburu kacha en gima mano Mutindwa sorry. En gima obwoga kabisa nikech maloyo akiana en odiochieng' adek nyocha ka Toi Market Kibera owang'. Samoro maling'ling wachore ni samoro jo biashara gi ema samoro wang'o, samoro atimo biashara auso nyanya to nyanja usore maber mohingo mari. Idhi adhi haya joma fundu to biro wang'o stonda ma uso nyanja maber mohingo mari cha. En wach manyalo wacho ni ok ber kabisa. Kadibed ni mane en to anyalo wacho ni wadhi marach. Nikech ok en gino ma wang'o kata stone jal mi piem go kata mi ywari gono kendo owang'o ute nyaka mari bende korido kacha kowa. En gima rach kabisa nikech sama for example atimo biashara na maber to ifeel ni biashara mari dhi marach kori biro wang'o mara. Ing'e ni sama itimo kamano ibiro nyaka wang'o mar neighbor e dire koni. Omiyo kadibed ni joma timo biashara gi ema wang'o stalls gi to aparo ni kwach kich oripo koro onegi manyalo timo mondo mi jogo mabedo responsible mondo omaki. Erokamano ahinya mantie kanyo koro Ramogi Ajwang' wakonie thuond weche mantiere gazette mar Daily Nation kod gazette machielo man go ka mar The Standard okinyi ma kawuono nyako Ramogi Ajwang' orangane mano mantie gazette mar Daily Nation kawuono chieng' tich adek weche mantiere kar kanyo kod Ramogi Ajwang' gazette ma kawuono wacho ni githoth weche mag siasa kar kae weche mag usuru pek mar ngima gigo makore wacho ni oganda jo Kenya pachgi ten mane weche matimore korido go mago mag telo mopogore opogore to gin mage weche tuke kod mago mag talanta ber kod ng'eyo gokinyi ma kawuono ka wachak mana gi thor wach mantiere kar kae gazette mar Daily Nation kata ngoring mana e gazette mar The Standard weche modarango kawuono e gazette mar Daily Nation gin mage mantiere ite mokwongo ni mago bende weche mantiere kar kae ma bende ang'wa yudo thuolo mar rango gi kachiel ka wanono mana gigi maling'ling mantiere kar kae. Nurdin Haji sigande oket kacha e tok oboke ni mar Daily Nation ka orwacho ni od bura koro osepuodho Nurdin Haji yiero mare kanyo kaka director general mano mar ofwamb kich kata National Intelligence Service ma bende odhi kawo kar Kamweru ma bende koro osebedo kar kanyo e thuolo moro malach. Kamweru bende koro osebedo kanyo ka otiyo kaka jatelo mochung' ne weche gi mag ofwamb kich e pacho ka mano miye peke itimo gi kar kacha ng'imiye pachi wiye kanyo bende Boniface Otieno to sani thor wach mantiere kar ka gin weche ariyo kata adek ang'eni ang' ikonwa ka ondiki ga kama kata ang' odhi malo ka mondo mi wanene ane mondi kaka gintiere. Boniface ino kaka opog sigana gi kar ka malo kacha osendik maber ni Daily Nation ka to kidonjo piny ka koro opog gi kidienje kawuono gichalo 4 ma opog gi kar ka. En ang'o matimore kama samoro ino ka sigana achiel ema omi pek to kinde moko bende omi moko 4 madito mondi kanyo marom ka gintie kar ka. Wacho ni gimomiyo oganda jo Kenya momeyo kata super rich ringo wuok Kenya kendo gidhi e pinje maoko ondi kanyo gigo mach ka political instability kata wacho ni weche mag siasa mako bedo maliet to gik moko ok bedre pacho ka. Kama chielo kanyo bende wacho kanyo ni taxation kata weche go mag usuru ka chielo koda ka koso wacho ni teko shilling ma Kenya koso teko kendo dola bende bedo mapek noloye ka chielo koda ka wacho ni search for personal freedom mondo oganda obed ni ginyalo timo gigi kaka gidwaro. En ang'o mamiyo weche maka magi nitiere maruto ni bathe ka dhawo mare makoro amen magi ma kod Raila ni kacha ka chielo koda ka weche mag tuke mantiere piny ka mich mano chiwo nyoro. Erokamano Cleophas magi e weche ma wanyalo wacho ni wauso go gazeti odiochieng' ma kawuono. Gin sigana mamit kabisa kendo momiyo oket gi mbele ka
gazet ni kineno odiochieng' ma kawuono nitie sigana mathoth kabisa, lakini magi e sigana manyalo wacho ni nikod pek kabisa. Sana sana kidwaro ng'eyo ni story mane masigana mane man gi pek, wabedo ga piny gi editors to wadiscuss to wacho ni story ni ento aparo ni ka wakete mbele kamae to waparo ni en ma ji biro some kabisa, to odhi uso gazet. To nitie gik mwang'iyo ga mang'eny mondo mi wa decide ni headline wa, for example kaka mbele kae nitie, anyalo ng'isi ni story kaka mar Super Rich ma jok man gi mwandu mang'eny makoro ringo kowuok Kenya kendo dhi e pinje maoko. Mae en wach ma anyalo wacho ni en sigana maduong' in the sense ni story ni biro impact joma ng'eny. Pile ka pile, for example, ka joma nigi mwandu owuok e Kenya, ibiro yudo ni jok manie gi niko tich koro sama kambe gi olor ka giwuok e Kenya, jok manyocha gi ndiko tich Kenya kae, magin joma thoth by the way, biro bedo maonge tich. Omiyo anyalo wacho ni stories mantie mbele ka gin stories madongo te, but mokwongo mwaketo maduong' mwaketo mar jok mawuok Kenya, joket mwandu makoro wuok Kenya ni, mae man gi mbi mohingo stories moko gite. Kakoro mane wacho kanyo ni moyo jo Kenya maromo 800 bende koro nowuok e list no makoro wacho kanyo mago dollar millionaires, wacho ni githoth ahinya ka giwuok kar ka, to gigo momiyo giwuok nyakora mondo jwang' yude kacha ite mar 6 mondo ibed kod ng'eyo ni ang'o momiyo giwuok. Wacho ni higa mokalo maromo 100 gi wiye kacha nowuok, sani bende mathoth bende igeno, iwacho ni nyalo yudo thuolo mar wuok e pacho kaka gidhi e pinje mamoko mantiere kod kwe, mantiere kod lwasi makare mar timo ohala kod mago mathoth mantiere kar kanyo. Kamachielo kanyo sigana maket kod mama chiegni kode mamiye pek bende nitiere piny kanyo. Ng'ina waduogo rango wach mar Raila Odinga no e ite mar 4, kata kamano warangane kar kae. Sigana ni bende omi pek kar kae, warangane mano mar Ferdinand Omanyala, Faith Kipyegon oyudo mich ka gintiere kacha mane kar jot mar jatend piny Kenya. Kineo kar kanyo Babu Namwamba ni kanyo, jakom mar AK Athletics Kenya ni kanyo, kachiel koda ka nyar Faith Kipyegon, kachiel koda ka jatend piny Kenya kod jalupne. En ranyisi machalo nade ne jotugo kachiel koda ka jong'wech. Winjo mich mano migi kacha Omanyala oyudo $2 million, Faith Kipyegon oyudo $5 million, mano omenda mane ochiw kacha kod ot manego ne derom $6 million mantiere buona rubi kar ka. Apuoyo ker kuom timo gima nyo timo ni odiochieng' manyoro. En gima miyo mijing'o jong'wech magwa Kenya ka, kendo kata jogo ma ntie that sector mar jong'wech koro nyaka koro giti matek. Gin gi hopes, ging'eyo ni success koro biro bedo rewarded kitiyo matek, to nitie ng'ato maneni ma biro mi mijing'o. An anyalo wacho gi kokora ni moluor William Ruto, jatend piny Kenya, nyotimo maber kabisa kendo apuoye kabisa. Mae gima ber kabisa, nikech seche duto ma jogi odhi ng'wech oko kucha, gima nyaka wang'e ni giketo waga e map, kendo kata kiwuotho e pinje maoko kucha tiromo gi odiero gi ama jorachar, ging'eyo ga ni jo Kenya gimong'ewa go oko kucha en gik mapidho kaka coffee, kaka tea, majani, kahawa. Kendo kodok weche sport, wan jo Kenya wacha adier, weche mpira ok waberie kabisa, lakini watemo. But kar ng'wech kae to aneno ka wadhi maber kabisa, kendo an gi kokora goyo erokamano ni moluor bwana William Ruto kuom gima nyotimo nyoro. Ado wacho ni jong'wech ni seche duto ma uringo kendo uyudo mich madongo dongo kamae, temuru mondo uinvest pesa u e gigo mabiro konyou odiochienge mabiro. Waseneno gima osetimre kor kadhula kocha. Wan nyaka gi jogo, kadwa luongo nying ng'ato, but wan gi yowuotwa manotugo mpira maber kabisa ka ginwoko kucha, kendo giyudo pesa maber kabisa. Kane giritaya ba giduogo Kenya kae, state mane gintie nok ber kabisa. Miyudo kendo giduogo kendo gichako timo fundraiser, gichako kendo fresh. To magi jok manyo osedhi malo kabisa, mojipsa bedo established, gin gi yuto maber kabisa mane ginyalo invest. Kora nanyalo mana ng'iso athletes ni seche duto ma untie positions machalo kamagie, sama uloso pesa, temur kabisa mondo invest, nikech ka uketo pesa ni e gigo manyalo miyo uyuto, tubro yudo ka ngima ber mbele kanyo. Nyakora mogi jwang' some ite mara
adek kanyo bende ang' iyude kanyo chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Mano ka wawuok e ite no, mano mokwongo. Nitie sigana mantiere kar kanyo ite mar ariyo, transition, mano NLC kata National Land Commission bende koro oyudo jatatije gi manyien, mano Kabale Arero bende koro biro kanyo ka odhi bedo kanyo ka iwacho ni odonjo e kinde malokruoge mathoth timore mane migaono mano mar lo mapacho kae, kendo en thuolo moro makare mane owach ni en makoro bang' dadhoge yo makare kendo chopo kar kanyo en mar neno ni okawo thuolo mag jogo ma bende osetelo ne kanyo e yo moro makare, thuolo ma bende ne oywayo kwayo mag tich maromo 172 mano ka ntiere kar kanyo ite mar adek nyakoro mogi jwang'a gisome mondo iyude. Kamachielo kanyo bende ite mar ang'wen koro iwacho kar ka ni weche mag Mungiki bende koro chopo kar ka. Jatend piny Kenya William Ruto koro seyo mokalo Azimio ka giwacho ni gitemo chiero kwethno mane okum pacho kae mano mar Mungiki, wach ma bende medo mana liete weche gi mag siasa. Boniface wachore kae gi jatend piny Kenya moluor William Ruto ni moluor migosi Raila Amolo Odinga temo tiyo kod Mungiki. Ok adwa wacho mang'eny wach ni nikech adiera mare pod wakia. Seche duto ma jotelo resort to tiyo kod jo Mungiki, it means ni koro gichopo state ma ok ber ahinya kadibed ni en adier. I hope ni migosi Raila Amolo Odinga kochomo kodwa koro kaka wachore ni nikech jo Mungiki to ok apar ni gipacha ni gibiro konyowa. Magi mana joma fundu, gibiro mana medo ketho mwandu ma investors osekelonwa, gibiro mana kelo tulo e Kenya kae. Adiera mar wach ni gie sani ng'eni magi gima kisungu luongo ni allegations. Bwana Ruto accuse Mr. Odinga. Koro gie sani magi mana allegations, omiyo I hope ni ok en adier, to kadibed ni en adier to gikokora naparo ni moluor migosi Bwana Raila Amolo Odinga samoro ok apar ka ochomo kod yo maber kadibed ni wach ni en adier. Mano kan kanyo koro mogi jwang'a ng'iranga ne kanyo ite mar ang'wen iyude ne kanyo ni ento owacho yo machalo nade. Murkomen koro wacho kan ma weche gi ne wan go kacha weche manyien ma odiochieng' manyoro mano ka wantiere kar kanyo. Iwacho ni Murkomen bende koro wacho ni jogi nyalo loso, iwacho ni ochiwore kanyo mar kelo kwe, en bende nyalo kelo winjruok e kind Raila Odinga kod William Ruto mage kinde mano timo limbe mare ka entiere kanye ka entiere kaunti ma Homa Bay. En wach moro madier bende okelo paro ma opogore ka oganda mamoko wacho ni mosruok obede kind jotelo ariyo gi koso oyo. Koro ka jogo mane iye ema koro wacho ni oyo, ma en ng'ano mwakalo ire te ka watimo weche gi mag siasa, to nego bed ni en bende obedo mamor ka jogo mopuonjo siasa timo maber e paw siasa. Kano loso kano tero no mano ndege no mano mar Fly Renegade Air mabende ne oyawo ndege kadhi Kabunde. Aneno ka Murkomen wacho kae ni en oyie kata loso meeting venue kama jogi nyalo rome, ochiwore mar loso kama jogi nyalo rome. Awacho ni romo mar Bwana Ruto kod Mr. Odinga to ochopo kama koro anyalo wacho ni oripo gitime. Jogi oripo oromi gimadh chai, ma wach mwasewacho kata kodi kae kaniluonga mana biro mokalo cha ka weche ne tek kabisa. Anyalo paro ni ochopo kama koro ng'en stability mar Kenya ni e lwet jotelo ariyo gi. Sama gi compete politically to ng'ama umia en mana oganda. Anyalo wacho ni jotelo ariyo gi oripo romi mondo gine kaka ginyalo keto witgi karachiel mondo gine kaka ginyalo move Kenya mbele. Nwadhi e yiero manotimore nosotimore to chopo kama ka ina statement to iweyo ka ng'ato koso ni for example to okware ng'uono to ineno ni wanyalo move forward nade. Nyalo wacho ni nyalo puoyo kata Bwana Murkomen ineno kanyo gin yo Homa Bay kocha ka gitero ndege mar Renegade, kendo wacho kae ni en obro tiyo ni oganda mar Kenya irrespective of kami ae. Kendo wacho kata e county mar Migori kacha nitie barabara
kadhaa magiseneno magidwa chako loso. Ochopo kama koro kaka jopiny oripo bed ni wang'iyo, kisungu wacho ni warang gik moko outside the box. Jotelo magwa samoro ginyalo wuondwa, samoro they mean well. But kadi bed ni gima jatelo mar barabara wacho Bwana Murkomen en adier, to aparo ni wachomo kama ber kaka jo Kenya. Kono mojang paro biro kanyo mopogore paro mag jodola gima wuok e ite mar auchiel biro kanyo mopogore kanyo ang'e some ing'e kanyo kaka higni 4 mokalo oganda kata higa mokalo kanyo oganda jo Kenya osebiro kawuok kanyo wadhi ite mar 7 kanyo mantiere weche bang' watieko godo chenro kae to bende ang' warangane ite machielo ma bende bang' mano wadhi ite mar 10 kae to bende ang' waloro gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono ite mar 7 wacho kanyo ni House Team Cuts Housing Levy wacho ni giritain bende weche go mag osuru mago mag atamalo 16 mago e fuel kata weche go mag modhi mopogore nyankora moge jwang' chenro gibiro e kinde ma koro oganda bende rito twak e wi finance bill kata paro mar chik mar omenda no ma higa mar 2020 kod 3 paro ni biro e kinde ma budget bende jo Kenya rito ahinya odiochieng' makiny. Erokamano. Anyalo wacho ni serikal nyochopo kama koro nyaka giwinji dwaro mar jopiny nikech tax proposals manyo gibiro go moko kuom gi nyo pek kabisa. For example, nyo giwacho ni housing levy cha obro bedo akwana mtamala 3. Aparo ne nyocha gi yudo memorandums mopogore kendo nyo gi winjo ywak ma jopiny bagi duoke to 1.5%. An gieko korata na wacho ni watch housing levy ni dako bedo kata mana 1.5% kendo warito sana kiny gima dhi timore. Ana nyalo wacho ni housing levy ni ogole kabisa. Ochopo kama koro nyaka wang'is adier nikech inyalo paro watch housing levy ni jatelo mar piny Kenya mar Kenya manyocho retire moluor Bwana Uhuru Kenyatta notemo kabisa gi wach ni, but no maoni mar jopiny ne wacho ni ok gin tayari mar chulo pesa mar bedo gi ot. Sirikal wachonwa ni jogo matiyo bro ng'adi tax to gi match up mondo mi ibed gi savings mari. Penjo maduong' ma jo Kenya penjo en ni pesa ni obro dhi agulu mane? Pesa ni ang'o momiyo chuna mondo mi agole to samoro an gi ot. An for example Nairobi kae, for example adake oda. Ang'o momiyo chuna mondo a contribute 1.5% a housing levy mondo bi anyiew go ot. Iwacho na ni ko ka bi nyiew kode ot to anyalo withdraw e back at an interest ni bang' higni moko. Gima dhiera mogik en ni sama a receive back bang' higni moko kosa accumulate kata interest kendo ibro chwade tax. Aparo ni ok en wach maber kabisa. The other thing manyaka wang'i ka jo Kenya en ni mafuta ndego mafuta dhi idho kabisa nikech VAT on fuel gimedo from kwanata 8 to kwanata 16. And this is going to have impact maduong' kabisa nikech kata kembni mabedo powered gi diesel, it means ni production cost mar gi nyaka idh malo nikech gidhi inka pesa mang'eny sama gitimo production. Sache duto mwamedo nengo mar mafuta gima nyaka wang'en kata nengo jowuoth gi matatu nyaka mednwa pesa. Mane gima buoga kabisa. Nitie some contentious clauses bende mantie, but warito kabisa gima final document kaka kinchalo kendo wabro ng'iso oganda jo Kenya. Nyakoro mag jang kiny na unarito to kono bende mae tok mawano go kawuono Onga bene chenro ma bende sachelo seromo welo bene kantie ka sharono ng'awo ikore yo makare mondo mitwak makamano kachako sachiel nyaka sariyo wabedi kanyo ka watieke e wang' sa. Mano bende ang'ine kanyo weche mathoth ahinya mantiere gazeti te mar 7 mabende omipek gazet mar Daily Nation kod mamoko. Iwacho ni jo Kenya bende ochiwo paro. Atamalo 90 mag jo Kenya kwedo budget mano mar Kenya Kwanza. Tiende nang'o? Mano iyudo piny kae. Kine gazeti te mar 7 dhia piny kanyo idhi yudo chenro mantiere kar kanyo ite no mano mar 7 kinyi makawuono ang'ine ko kanyo kaka entiere. Kaeto mano bende nyakoro moge jwang' ng'okoni kanyo ni mano kaluwore gi nondo mano tim kanyo kod riwruoge mopogore makedo ne ratiro mag oganda. Tenya bende mano ma iluongo kanyo nitie mano mar Twaweza kaachiel koda ka machielo mar Center for Fiscal Affairs CFA mabende ne wacho kanyo ni oganda jo Kenya maromo atamalo 75 ne okwedo kata paro mar chik omenda higa mar 2023 ni mano ma finance bill mago ntiere kar kanyo. Wach machielo mabende wadano waringi warang' nyakwara moge jwang' e ite mar 10
e ite mar apar nyakora Ramogi Jwang' wacho ka ni mabe ang' ikona kona mapiyo kae tang'o loro gazet mar Daily Nation ni mano ang'e ni weche mag Nurdin Haji nitie ka bende ang' comment kanyo kapok watieko. Tabitha Karanja, Senator Manakuru, koro ero ogwetao kaka wacho ni CEO kata jatatije mano mar kambino manyo kong ma Keroche. Tiende nang'o kineno kanyo bang' higni 25 ka en jatelo maduong' mantiere kar kanyo? Aparo ni gima Tabitha otimo ber nikech chopo kama koro oyudo ka en gi tije mang'eny kabisa. Bedo senator kucha kendo kambi ma Keroche kucha bende nyocha idware. Koro naparo gi kora gima otimo en gima ber kabisa. Wacho kacha ni seche mabiro bedo ka onge to finance manager kore madhi take over kaka jatelo maduong' kambi kacha. Gima ber kabisa. Kendo wacho ni ng'amo yiero kaka jakao kare en ng'at man gi lony kabisa. Company duto finance manager seche duto ma transition timore gin ma gikaoga kar CEO. Aparo ni gieka okora mai mana pacha. Aparo ni odwa no bed relieved. Tich mar senator ken tugo. Omiyo nyaki dedicate your full time. Mai nyocha yudre samore Nairobi gine bunge. At the same time idware kambi kucha Keroche nyako team board meetings and the rest. Kora paro ni giko kora to otimo gima ber. Mama ni en mama ma nyalo wacho giko kora ni she's a fighter. Ose bedo gi weche mang'eny joka KRA be ose bedo ka luwe kabisa. Ose bedo gi ywaruok mapek sana gi KRA. KRA wacho ni kore meet ga tax. Mago to ywaruok mantie e kinde gi KRA ka bi wuoye kabisa. But ana nyalo wacho giko kora ni mama ni I'm so proud of her. Otiyo matek kabisa. Kambine ni ondiko ji mang'eny kabisa, oganda mopogore kabisa. Kendo ana nyalo wacho gi kora ni decision mokao ni is the best. Mondo yud time mar concentrate e Senate mondo mi oserve jopiny. Kamano ka ndiere kar kanyo wach mar Nurdin Haji no benya koro Ramogi Jwang' kikawo gazet mar Daily Nation toke kanyo ang' isome kendo ing'e ane matut koro kosepodhe odong' mana kata mondo mi ochamo ma e apis mare kaka Director General mano mar NIS kata Ofwam Kich ma pacho kanyo. Koro Ramogi Jwang' gazet mar The Standard ukinyi ma kawuono mana ka watieko mapiyo nitiere deal ma opogore mantiere kar kanyo e gazet ma kawuono. Kinene kar kanyo Boniface e gazet mar The Standard ka ite mokwongo kar kae mantiere gik mathoth ahinya. Iwinjo kanyo ni mokwongo nitie wechego mag budget kachiel koda ka mag paro mar chik mar omenda mantiere kar kanyo mabende waserango ahinya e gazet mar Daily Nation. Ka warange kar ka weche mag Omanyala kod Faith Kipyegon bende nitiere kar kanyo wanene ka ite mokwongo no mano gazet mar The Standard. To wach marano wadhi machielo kae e ite mar apar Kanini Kega kata kweth mare ma kweth Jubilee ma koro tele kod Kanini Kega osendiko boke ma koro gidwani mondo giwuog kanyo giwuog e Azimio. Paro ma koro nyuolo paro mamoko bende ni ng'awa gini madhi dong' e Azimio kar ka en Jubilee mane? Jubilee mar Uhuru Kenyatta koso Jubilee ma otelo kod Sabina Chege kod Kanini Kega? Ma wach malich kabisa kendo okang'eyo kaka dhi timore nikech koro kweth mar Kanini Kega e Jubilee giwacho ni gin koro gidwa wuok e Azimio. Akia gima deal mane jogi osign, the final document mane Azimio sign gi jogi akia gima wacho. But pile ka pile Kenya kae political parties tribunal nitie. All the mechanisms mag wuok e party nitie. Ana nyalo wacho jogi ni pile ka untie marriage koro be ni chune ka ok nyalre to okel ji karachiel urang jok ma nyalo tego usama un gi lweny. For example, marriage ok en gimi chuno. Omiyo ka part mar Kanini Kega ni neno ni okochuno mondo gibedi e kweth mar Azimio, ginne kaka ginyalo solve issues gi in a way mawinjore moloyo kelo koko. Anyalo wacho kamano. Mano ka gintiere kar kanyo koro Ramogi Jwang' ite mokwongo no bende osigana momipe kar kae oyudore bende ite mar 24. Winjo ka ni Boniface ma inyalo miyo wa isebedo ka iluwo weche gi bende mag KQ deal mar gi Emirates tiende nang'o? Mano ka nitie kanyo ite mar 22 ka koro sani bende KQ koro dwaro iwacho ni jowuoth mathoth mamede odonje e ndeki kanyo mondo mi oti kodgi ka giringo pacho ka gimoko bende mawuok adhi e pinje maoko. So deal ni onyisowa ni jowuoth mago mag KQ ginyalo ringo destinations mopogore mabedo served gi kampuni mar Emirates Airline.
areas kaka Europe, Asia kocha, nitie different parts mag Kenya. Gima timore ka en ni kambe ariyo gi gibiro karachiel mondo gine kaka ginyalo grow their network reach. Kuonde mage ma Africa, ma for example Kenya Airways dhiye, ma Emirates nyalo dwaro mondo oket jowuoth mage e ndekeno mondo mi odhi. Mane gima timore ka in short. The bigger picture en ni gidwan mondo gi increase their reach in these regions. Gi mention kacha Asia, Far East, Pacific, and areas mopogore kata Africa kae. Mane gima timore ka mae. Mane gima timore kae. Kagoro mano Emirates bende biro yudo thuolo mar bedo kata kod kuonde madhi 28 yes. Africa. Yes. Mabende kantiere karakacha. Mano ka gintiere kanyo ka irango ntiere madhi Mozambique, ntiere Central Africa Republic, Bujumbura Burundi kanyo, Rwanda Kigali, madhi Mayote kachel kodaka mamoko bende madhi Congo kachel koda madhi e pinyno ma Tanzania, Kilimanjaro kod alwora ma Juba kod maon bende ma Zanzibar kod kinde mamoko. Yes. Ka gintiere kar kanyo. Aparo ni en gima ber kabisa nikech kaka wang'eyo kampuni mar ndege mar Kenya Airways financially ogin stable kabisa. Koro kendo aparo jatelo margi Alan Kilavuka osebedo ka wacho ni partnership sama bro golo gi woko. Kendo partnership kaka mae en maber kabisa kendo apuoyo direction magi kauno. Kamano ka wantiere kar ka ite mokwongo ka bende wacho ni nitie nyithi sikul kanyo gi wechego mag oduol mantiere ite mar 21. Ado rangane kar kae. Iwacho kanyo ni why Ruto Raila dual could save Siaya Oduol. Wang'eni koro chome nyim Senate. Odhi bedo lweny kind Azimio kod Kenya Kwanza mondo mi Oduol oyudane thuolo machielo mar bedo kanyo e telo kaka jalup gavana. Mana kaka iwacho no, senators ywaruok osebede kinde moluoro bwana William Ruto gi bwana Odinga. Koro senators for example nyalo tiyo go opportunity ni mondo gi punish in quotes moluor bwana Raila Amolo Odinga in the sense ni gibro feel ni allegations ma obedo leveled kacha against bwana Oduol samoro podi gionge uzito. Ginyalo vote mondo gi save. Ginyalo tiyo gi this opportunity ni mana kaka sewacho mondo gi punish Mr. Raila Amolo Odinga nikech kama gini koro chome en ni odhi e Senate to jogi dhi twake wach ni mako tek to gidhi nyaka goyo mbulu. To senators kacha kaka ing'e composition mar Senate kaka entie sani. Kata bills mosebedo kaka lo kacha ing'e gimomiyo gisebedo kikalo. Gisebedo ka gitiyo kod gimo iluongo ni tyranny of numbers mondo gikal bills moko ma samoro jo Kenya ok oyiego. En adier mana kaka wasewacho kae kama gazet mar Standard wacho kae ni ywaruok mantie kind jotelo ariyo mambele ka malo kacha samoro kidek sevo bwana Oduol. Mano kantie kar kanyo ite mar 6 kod mano mar 7 be nyakoro mag jwang' sikunde koro onge omenda. Iwacho ni nyithindo moeyo 200,000 bende koro tiyo mana gi omenda mag joma moko kata nyithindo mamoko maponono bende omenda gi ochopo kacha mondo mi okonygi e chenro mag somo. Iwacho ni omenda gi onge sikunde. Omenda onge school kendo skunde ni kama tek kabisa. Nyocha Ministry mar Education release $1 billion but my headmasters podi ywak kabisa kendo skunde manie boarding ni matek kabisa. Kaka ing'eyo nengo basics commodities kaka oduma, mafuta mar tedo, cabbage, groceries, gik magitiyo go nengo gi osebedo ka idho malo kabisa. Koro kata kitimo uchunguzi maber sikunde osebedo kariembo nyithindo sana in the last few weeks. To mae timore nikech giyudore in a situation ma koro ginyal endelea gi operations gi maber. To mae timore nikech pesa ma sirikal miyogi, capitation ma sirikal ruben miyogi olewo to kobiro to biro be pesa matin. Anyalo wacho ni sirikal ruben ni kawo wach mar somo mar nyithindwa gi seriousness it deserves. Nyanene budget kacha Education Ministry yudo pesa mang'eny kabisa. Kendo I hope ni pesa ni bobedo appropriated ni skunde ochopo kama kata capitation pesa madhi e skunde ni. Aparo giko kora ni samoro tino ni waneno kata kaka imede. To sirikal be osebedo ka yuto ama reserve mage odok piny momiyo samoro gi delay kata disbursement mag pesa machalo kamae. But gikawo wach mar somo mar nyithindwa motegno kabisa. Nitie gik maginyalo delay but release of funds to school obed prioritized. Kamano nyakora mag joma mantiere kar ka yud gazet mar The Standard isom gi mathoth ka gintiere kar ka weche mag omenda. Iwacho ni weche bende mag budget ka gintiere kar ka
masira go matimore kata Shakahola ringre apago chiko koro no gole buro di chieng eliete gi odiochieng no manyoro makoro kelo kwan duto ma jogo ma osewito ngimagi e midhiero ma Shakahola nyaka 303 ka iti mar adek kanyo be nang'irange nyathi sikul ma bende ne ochiel kod magina mano ka imanyo kongo ma ok opuodhi mago kongo mane imanye gwengego ma Kakamega Jaramogi Jwang yud kod ibed kod ng'eyo mathoth matimore gazet ma The Standard okinyi makawuono kamane makelo e giko mar nonro ma gazet okinyi makawuono. Boniface Otieno wabedo thuolo machielo mondo mi watwagi kendo mondo mi wanon gi odiochieng' makawuono. Jo Kenya ritang'o kawuono kapo nono weche moko ma idhi luwo bende ka intiere kacha Business Daily kawuono weche ma apo nono dhi miyo pek kod mago bende ma urango odiochieng' machielo. Wan finance bill cha wasechako nyo waseyude kendo nitie kaka wagoye kogno but wa expect budget kiny odiochieng' maduong' sana wan kaka jondiko mag biashara kendo kiny wagoyo kambi bunge kacha ka waluwo matut matimore ng'en document kaka nyo bedo submitted e bunge kacha pod changes nyalo timore samoro timre ga nyaka last minute koro anyalo kwayo jo Kenya mondo hore document the final matters makiny negi decide negi kalo mago to koro kiny negi kal but I hope ni an gi momora ni nitie taxes magi winjo ywak mar jo Kenya kaka housing fund magi dwoko 1.5% man gi koko rata wacho no ripo gol kabisa nitie moko mabe pod gibro dwoko piny kendo ageno ni wabro dhi maber. Erokamano nya Boniface Otieno mane makelo giko nya Jaramogi Jwang gazet makawuono kendo kano nono gazet odiochieng' ni makawuono ka wantiere kodi kachiel Sharon ng'obiro ka kod twak wada mana rango ni chal mar wach to en mane mana mondo mi wapar ni bende gik mathoth ahinya matimore kawuono to masira mar mach mano ma Mutindwa kata chiro no ma Mutindwa ma bende omuoch okinyi makawuono kar saa 4 mar okinyi bende koro e wach machopo no kar kae ka en Jaramogi TV okinyi makawuono mano masira mar mach Mutindwa mano mantiere Buruburu masira mar mach ma bende wacho kanyo ne ketho mwandu mathoth ma kwan gi poko yangi ka gintiere kanyo e chiro no ma Mutindwa wan gi jo mantiere ground kar kacha kendo bende koro pijni mag yoro kacha achiel kachiel ma bende neno kar kanyo mago pichni mano donjo kanyo pichni machon kata kamano wacho ni nitie gik mathoth ahinya matimore alwora no jogo madhi sikul masira mag apaya bende mantiere kar kanyo ka okinyi makawuono bende koro kanyo mano ka gintiere kuonde mopogore opogore bende wamedo luwo ni kacha achiel kachiel ka wantiere kodi kanyo Jaramogi Jwang wakonie ni into ineno gi e yo machalo nade mineno kanyo Jaramogi Jwang mago mobiro ni kanyo kowuok kacha Buruburu aya Jaramogi Jwang awegi kanyo Sharon ng'aw donjo ka sani mondo mi okel ni ane weche mathoth mantiere kar kanyo kik idhi mabor kete kar kanyi ka Cleophas Oluoch te kisumo kanya kwar mokeo nyaka sango Nyasaye mondo riti kaka woni bedo gi odiochieng' mopong' gi budget kod paro mar chik mar omenda kik idhi mabor.